Riwruok mar gavanas dwaro mondo sirkal mag counties omigi bilion 450 e iko muom mar 2024-25. E romo margi e buore Nairobi, COG otamore paro mar duol mochung'ne pogo omenda e kind sirkal mamalo kod piny owacho mag counties CRA mar ketonegi bilion 395.2. Gavanas bende oseyo migawo mar omenda kuom rem chwalo ne counties omenda mag dongruok chakre dwe mar 11 higa mokalo. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa, sirkal mag counties bando sirkal bilion 81 nyaka sani. E romo mane oyuorie kod gavanas 27, riwruok mar gavanas COG okwedo paro maduol mochung'ne pogo omenda e kind sirkal mamalo kod sirkal mag counties mar miyo counties bilion 395 e hiko muom mar 2024-2025. The projected shareable revenue for the financial year 2024-2025 amounts to Kenya shillings 2.958.6 billion, out of which the council rejects the CRA proposal of 398.14 billion. Jakom COG Waiguru ochung' kar tiende ni sirkal mag counties ok bi yie kawo omenda matin ne bilion 450 kaluwore gi medruok e osuru ma sirkal juogo jopiny kaachiel kod pek mar ngima. The council proposes at a minimum that the county equitable share to be Kenya shillings 450 billion for the financial year 2024-2025. This will factor in adjustment for the revenue growth, adjustment for inflation, and the Road Maintenance Levy Fund RMLF projected allocation of 10.52 billion shillings. Counties pod bando sirkal mamalo omenda maromo bilion 81 gino ma oserocho weche mag dongruok e counties. As of 19th of January 2024, which is today, the National Treasury has yet to disburse a total of 81.08 billion shillings to counties as per the disbursement schedule approved by the Senate. Kaluwore kod Governor ma Homa Bay Gladys Wanga, deko e yudo pok mar omenda mag dongruok osechunogi mondo gidonj e winjruok kod bengi mar kawo hola e chulo jotich mag osara. Based on the failure by the national government to remit on time the disbursements, counties have been forced to borrow, particularly from banks and other commercial institutions, to be able to catch up on the salaries and also pump in as much on-source revenue as you can into meeting some of these obligations. But that is not enough. So even right now in Homa Bay, you find that the medical staff are restless, you know. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Noromo moko kawo koa e ringre